Erokamano Efi, wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama jodak ojiwo bidhruok e duond bura mar ODM kidwaro mondo giwe keto pogruok e kindgi to giket maino e dongruok kokalo e tend ogai mare Oburu Oginga. Gisiro riwruok mar ODM gi sirikal ka giwacho ni osekelo dongruok mathoth mowinjo medre. Giwacho ni siasa madhi nyime e duond burano gi sani biro maye mbi kod duol e siasa ma pacho ka. Jomoko madwa kiko itwa ji ka Edwin Sifuna gini, saa koro chopo akwerou. Ok wan ready mar join joma wa kabila ka. Ok wan ready mar dhi e joma create deceived politics ka. Please, at gi sani wawinjuru Dr. Oburu Odinga kaka ng'ama dwa tayo joluo wadhigo Canaan. Kendo akwayo familia marwa mwaluoro maduong' mar jokar Jaramogi, beduru piny kaka joka ng'ato mondo ulos piny. Ok ber ka ng'ani wuoyo, ng'ani wacho mae. Wabed piny mondo wane kaka joka ng'ato ni timo nade. To wakwayo niya, umed sironwa Daktari Oburu Odinga. Ne joma wacho ni ati ni ODM, ODM barre. ODM onge barruok mantie. Pogruok ema mar pare man kae. Gima anyalo kwayo baba yetu Oburu Odinga, kaw joma tindo machendo kaka Babu Owino gi. Ketgi piny, ting'i gi to dwaro en mane? Oburu nobedo gi Raila nyaka koro Raila otho. Alafu Raila kotho to wadong'o e broad-based government kwa mwariwore gi Dr. His Excellency President William Samoei Ruto. E riwruok mwariwore go no waneno gik mang'eny motimore Kisumu kae. Waneno ka ilosonwa ndara, nyithindo ma kijende nitie gi pikipiki, skunde iloso, mine ma mond liete nitie gi omigi ohala, igedo negi. Nyakaramogi ka wadhi nyime ni duond